Mag piny ok Ramogi Jwang'. Pod wantiere ma timore e kaunti ma Siaya. Chik manyien mano marito ratiro mag mond liete igeno ni dhi chako tiyo e hik omenda mabiro mano mar 2026 2027 mano manokalo e kaunti ma Siaya. Mae dhi bedo okang' maduong' ahinya ma osego e kaunti no ma Siaya. MCA ma West Gem Susan Okwiri lero ni gino ma odong' en mana loso lai kaka idhi kete tim e kor gwenge. Paro mar chikno ne opuodhi gi od bura ma kaunti ma Siaya kendo gavana e kaunti ma Siaya James Orengo ne oketo koke e higa mokalo. Ne oloso e nyasi mar dhialo higa manyien mane obagi e gwenge ma Malunga kama ne oromo gi mond liete mohewo 200 kendo ne opuoyo okang' mar kalo chikno. Kawuono ni en odiochienga ma jakawoga thuolo mar budho gi jogo duto mowito joutegi. Ok anyal kawo ji duto to kawuono ni atemo makawo e 39 sub-locations mantiere Gem kendo wabet kodgi ka wago mbaka matin ma wan godo bende wamiyogi mondo gidog dala ka wan gi geno ni nyicha waseketo chike mar mond ruodhi kata mond liete mong'e kendo wan gi geno ni kwadok e assembly kwayepo dwe mar ariyo wadwa chako keto regulations mondo the coming financial year mabiro kwaketo gik moko e budget to wachak tiyo gi gik moko kaka owinjore mondo gik moko ochak tim kata gik monego tim at ward level, identifying gi, wang'eyo ni gin ng'a geri, gidak kuonde machal nade, status gi chal nade, maybe health wise and everything, gi kaka gidak, gin gi nyithindo adi, gin ji adi, such that wabed gi data moromo mondo wane kaka wanyalo timo gik moko. Sana sana gima hinyowa en wach puodho nikech iyudo ni dhako ka chuore osetho to kayuoche okawo puothegi kaka mag-gi. Nyithind owetegi ok gidew, gikia ni magi gin nyithind owetegi. Koro wan ne wakwayo sirikal mondo ong'iye kaka nyalo konyo mond liete. Wagone erokamano kendo wakwaye ni mondo omed bedo gi chunyno, Nyasaye otelne kata kwachako higani. Omed abeda bedo gi chunyno kaka oluongowa ni kaka oluongo nyaka nyithi kiye gi jomoko go te. Omed dhi mbele gi gima ochako ni, kik bed ni wan kende moluongowa, jo nitie joma ng'eny, mond ruodhi ng'eny, to wan ema Nyasaye oyawonwa yo bwabiro, kendo joma moko be odiochieng' machielo ochak obi.